Achije auchiel ma itudo kod wach yedhe mero ji manengone romo siling bilion 8.2 manyocha ojuke kadhoad nam chumbi ne ochwalo doho mashanzu. Kata kamano jang'ad bura no ochwalo burano nyaka chieng' tich ariyo bang' yangore ni jago mane obiro kaka jalok dhok ma itiyo godo gi achijego mawuok e piny Iran ne ok oting'o oboke moyiedhi manyiso lony mare loko dhokno. Joja oko nigi ler mathoth. En doho mashanzu e kaunti ma Mombasa kumano ochwale achije auchiel ma itudo gi wach yedhe mamero ji manyocha ojuk godo e meli moro e nam Ataro chieng' tich ang'wen juma mokalo. Kae ne oyangore ni achijego mawuok e piny Iran ne ok nyal loso gi dho ngere kata mano swayo gino manomiyo kweth obila matimo nonro e winjore mag nam NCIS chwalo jaloko margi. Just want to for preliminaries to confirm whether we have an interpreter before court. Say, I swear by the Almighty God. I swear by my God. I swear by the Almighty God. I swear by Almighty God. Kata kamano, okinde mag piny owacho kotel negi kod jata chenro mag dohono Anthony Musyoka ne jobedo gi kiawa e wi lony mar jalokono Abdul Karim mawuok e piny Amerika. Which another I was looking for in that contract is as to whether one of his key mandates is to interpret. I must state that I have not seen that in the shortest time that it was provided to the prosecution. The only issue or point of departure is as to whether he is competently, professionally, in that position to be able to interpret these matters going for court. To bang' yango ni ne oonge kod oboke mar wuoth kaachiel kod obok mamoko manyiso lony mare, doho ne okwa mondo mi omiye thuolo mar chwalo obok ma kamago. Kindly consider mentioning this matter in another appropriate time as suggested, possibly tomorrow, or if it is not possible, later in the day today. We have our team to assist us in that research and also getting more documents from the presenter, the interpreter who is present. More importantly, on the passport that has been mentioned to be back in his hotel. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us. The essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias. Burano koro biro dhi nyime chieng' tich ariyo ka achijego to ibiro med geng'negi e tesend obila mar port. So we'll mention the matter tomorrow so that we can verify your documentation and for the court administrator to be able to source an Iranian Balochi interpreter. If we get one, well and good. If we are able to verify your documentation, then better. So they will be remanded at Port Police pending further orders of this court. E doho nogono, achich moro ma itudo gi kweth njore mar Al-Shabab ne odonjne kod ketho adek mag nyayo timbe njore ketho maduto ne okwedo. Achichno manyinge Ali Mohammed Sharif ne odonjne kod ketho mar bedo jakanyo e kweth njore mar Al-Shabab, lombo jopiny donje kwethno kaachiel kod chulo omenda mar wuoth ne jago mane wuok e pacho ka kadhi riwore gi kwethno e piny Somalia. The first count one, is being a member of a terrorist group contrary to Section 24 of the Prevention of Terrorism Act 2012, that on the 25th day of June 2025 at Mombasa Township within Mombasa County, you were found to be a member of a terrorist group, Al-Shabaab. Is it true or not true? It's not true. Your file is placed aside. We will call you once we are ready. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.